Ramogi en geno marani irio maber odhiambo ni arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag ka gi kacha mag gin weche mosebedo katimore gwenge mopogore opogore. Adwani ibed koda chakruok kaka giko mokwongo thund weche. Wan kaka nyicha wang'ene president modonjo koro dhi bedo asla ni en asla odhi duoko no kada bech fuel kaka asla goko duoko neno mathiring'enye ma miluongo ni koro thiring'enye. Jopiny kod johala ywago pek kaluwore gi nengo mauta ma oidho. Johala ma Homa Bay opoyo fungruok mar osuru ka gisiemo fuok ma osebetie e chenro mar juoko. I, Abdul Samad Sharif Nasir, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Abdul Samad Nasir ma Mombasa kod Fernandes Barasa ma Kakamega jochamo muma kaka jotend county kaachiel kod jolupgi. Ramogi en geno marani intie kare tudri kode namba 3600 mano namba mar ote machuok ka bende inyalo luwo weche gi e Facebook kaachiel kod YouTube mar Ramogi TV kaachiel kod Twitter bende. Inyalo luwo bende e Twitter handle mara @odirabati. Wachako gi weche motenore kod mago mag nengo mag mauta. Jopiny kod johala medo ywak kaluwore kod medruok nengo mauta manyoland kod telo ma ochung' ne gayo teko e pacho ka EPRA. Nengono madhi tiyo nyaka tarik 14 mar dwe mar 10 omiyo jo Kenya luoro ni ngima nyalo medo ridore negi e kinde mabiro. Kaluwore kod lendono mar EPRA, petrol koro idhi siling 179 gotonglo 30 kowuok e siling 159 gotonglo 12 mane use dwe mokalo. Diesel idhi siling 165 kowuok siling 140 mane use e dwe mokalo. Kama uta mar taya koro dhi ringo siling 147 gotonglo 94 kowuok siling 127 gotonglo 94 mane osebed ka use godo dwe mokalo. E lendono mar EPRA bendo yango kaka idhi us mauta e bombe ma Thurka. Mombasa petrol uso siling 176 gotonglo 88, diesel siling 162 gotonglo 70 kod 6. Kama uta taya uso siling 145 gotonglo 69. Nairobi petrol kore uso siling 179 gotonglo 30, diesel siling 165. Kama uta mar taya uso siling 147 gotonglo 94. Nakuru petrol ringo siling 178 gotonglo 62, diesel 164 gotonglo 83. Kama uta mar taya uso siling 147 gotonglo 79. Eldoret petrol sani kore uso siling 179 gotonglo 50, diesel siling 165 gotonglo 72. Kama uta mar taya to ringo siling 148 gotonglo 67. Kisumu petrol uso siling 179 gotonglo 50, diesel 165 gotonglo 70. Kama uta mar taya uso siling 148 gotonglo 66. Siaya petrol uso siling 179 gotonglo 83, diesel siling 166 gotonglo 4. Kama uta mar taya uso siling 149 gotonglo 00 kata 149 wang'e. Homa Bay petrol uso siling 180 gotonglo 31, diesel siling 166 gotonglo 52. Kama uta mar taya kore uso siling 149 gotonglo 48. Migori petrol uso siling 181 gotonglo 17, diesel siling 167 gotonglo 37. Kama uta mar taya uso siling 150 gotonglo 34. E gwenge ma Kisii petrol koro ringo siling 180 gotonglo 37, diesel 166 gotonglo 58. Kama uta mar taya nyakwa Ramogi koro ni ringo e nengo mar siling 149 gotonglo 55. Mano kaka nengo chalo bang' lendo mar EPRA midhiambo manyoro. Wadhi nyime kod weche mabende otenore kod wach mar mauta go. Jo Kenya koro ywak kaluwore kod nengo mauta ma oidho ka gin kod luoro ni nengo mwandu mamoko bende koro biro medore. Ma en ywak ma ogol kod jodak ma Kisumu. Midnight ayudo ko fuelo medi awuoro sana gi sirikal mar asla ni kogolo price mar fuel manoketi mana sirikal omiwa godo pesa moro matin mondo mi sirikal ochul ne jopiny mondo mi wayud kaka wakonyore.
Omiyo aneno ka ok en tich mayot ahinya nikech fuel kosemedore ng'icho ni ngima wa waseng'isore ni omedore direct. Ngima wa omedore direct kendo ngima wa dhi bedo ngima matek ahinya. Nikech nyaka chiemo, joma wero, joma timo gimoro amora kaachiel gi jowuoth. Kaka koro sani an atiyo transport sector ka. Jowuoth sani kata ok inyal medo ni kata Sh20 nikech ong'e pesa mancho dhigo kamoro. Jagari to dwa timo nang'o nikech gimoro amora nyaka chul municipal services mag gari go te nyaka tim. Kalure gi wach mar fuel ni, nyocha waparo ni president kodonjo to dhi duoko fuel piny. To waneno ka ok odwoke, manyiso ni koro wa lose hope, waonge gi hope. Nikech ne giwacho dire mane gin gi mane Raila tiyo go uru. Ruto ne wacho ni Raila ne tiyo go uru gik moko nego gino dhi mbele. Koro sari gibene ka gidonjo ni waparo ni wadhi bedo gi hope. Ni Ruto koro koyudo president to wan gi geno nikech nopingo joka ni sirikal emo fuelo idho. To koro kosedonjo sani to fuelo dogo idho. Waonge gi hope kendo waonge gi geno. Koro ka sirikal wacho ni odhi duoko bech mbolea piny, mara odhi duoko bech chiemo piny, to sani fuelo oseidho malo. Ng'iso ni gik mano promise wago ok dhi bedo accomplished nikech seche ma bech fuel ni malo to ok inyal ng'iso wan bech mbolea dhi piny to mbolea no bedo transported gi fuel. Koro miana wacho no nego kuongo duoknwa bech fuel piny kapok owachonwa wach mar duoko mbolea gi chiemo mamoko go piny. Koro kabiria moro ka ora dhi ng'iewo skari nadhi aomne skari duka. Skar ka dhi kacha unyisa skar Sh180. Kara kuchopo godhiambo moko to dhi bet pesa di. Jopiny the common man hinyore gini moloyo ng'ata. Koro wach mar fuel onego ng'i kaminyalo kete because kodhi kama to kata dwe pok orumo. To 100 days be pok ochopo. Bende wan ga dier ni askar ma hasla ni bodhi konyowa. Mane penjo madwa na penjani. Jodak mag kaunti ma Siaya, jotaksi kod jobodaboda ochiwo ng'ur margi ewi nengo mar mauta ma giwacho ni osechocho tijegi kendo koro chunogi mondo gimed bech wuoth kata fare. Ka giloso e kaunti ma Siaya gilero ni ochumi ni malo kendo medo rocho ngimagi mapile pile. E sani gidwaro mondo piny owacho manyien mar William Ruto mondo mi one ni nengo mauta odok piny kaka yo mar duoko uchumi makare. Serikali ambaye ni Mheshimiwa Ruto alituahidi kwamba sisi kama wananchi atapunguza bei ya unga na bei ya mafuta. Tafadhali tungeomba aizidishe na angalie mbinu huo kwa sababu sisi wakati mwingine tunatumia hizi pikipiki za mkopo. Watu ambao wametupatia pikipiki kwenye mkopo zitachukuliwa na zikichukuliwa uende maisha hatutakimu maisha. William Samoei Ruto alisema ya kwamba atajaribu kuteremsha maisha chini. Na tunaona mafuta imepanda. Kwa mfano mimi kama mtu wa taksi nilikuwa nina drop mtu airport na 35,500 Kisumu. Sasa saa hii itabidi niweke fueli ya 3,000 ndio itanipeleka Kisumu nirudi hapa Siaya. Kwa hivyo itabidi tuongeze bei na hiyo itaongeza gharama. Saa hizi tunakaa hata hakuna wenye watatumia taksi. Tunaona watu wanajifinya tu kwa hizi magari za barabara. Hakuna penye tutoa customer kutoka Lego paka Siaya na 300 na wamekataa kupanda gari. Sasa hiyo maneno ya Ruto arudishe fuel chini. Sasa tunauliza uchumi itashukaje kama mafuta imepanda bei hivyo. Tungependa kuomba turudishie mafuta chini ile uchumi ya Kenya irudi chini. Nyako Ramogi bang' lendo mar Eprayango ni nengo petrol kod dhi Sh181 gotonglo 17 alwora ma Migori ka nengo manyien mar diesel en Sh167 gotonglo 37 nengo mauta mar taya koro idho nyaka Sh150 gotonglo 34. Oganda jo Migori ogolo duondgi kendo kama e kaka giloso kotenre gi nengo manyien mar mauta. Fuel osebedo ka hinyowa. Wan kaka nyicha wang'e president modonjo koro dhi bedo asla ni en asla odhi duoko no kada bech fuel kaka asla. Koko duoko neno mathereng'enye ma miluongo ni koro thereng'enye. Ma koka tek ma koro wakiane mada olo fuel nango tinwa ting ma pikipiki ne wiwa koso nango. Customer be kwayo pesa mondo medi ok medi. Koro jatelo nwa kwayo ni ka in asla dier. Giduoko ngima ma idwacho ni dhi duoko piny. Kata bech mbolea moduok piny cha ok nyal biro koni ka onge fuel. Nyaka bed mana fuel koka wadhi mbolea dhi chop.
Koro shida ma wayudo kopo ni bech mafuta idho nyiso ni wambe nyaka waidh bei, to kapo ni waidho bei to customer mabiro be onge nikech pesa ma gidwa nyiewo godo no be onge. Koro wakwayo sirikal otemnwa matek kuom gimoro amora ma ginyalo timo mondo giduoknwa piny bei mar mafuta. Kuom ndalo te wang'ega ni gima tere mushaga budget, maisha mar dhano en ga mafuta. Nikech gimoro amora obed kata mana mogo kidhi ware obiro gi mafuta. Ok ang' iting' mogo gi wiyi kiage wholesale kidhi gi duka. Nyaka iti gi mafuta. To wabedo gi buok maduong' sana kwa neno ka nyo konwa ni gimoro amora te dhi bedo piny, ma nyo osekonwa ni bech mbolea dhi 6,500, 300, 500. Gisani nyo osekonwa ni mogo dhi bedo 70. Adier kuom sani kwachiwo twayudo ka mafuta en $180 mamano nyiso ni oremo $19 to odonj $200. Wapenjo mana sirikal ni ere kaka gik moloro mokonwa no loro gi biro wuok kama gintiere ma gichop kama onego bed ni jopiny ka wan kama ginyalo yude e yo mayot gi bei mowacho no ka fare ka mafuta to ni malo. Koro mogi ka wuok Migori to koro wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama jopiny kod johala ma bende tie sekta mar jowuoth medo golo ywagi kaluwore kod pek mar nengo mar mauta. Ne giloso yo machalo kama. Wan kaka johala kaka jakom mar kaunti aseywago ka nyocha gigi pok notimore. To kane mamo ka okang' mar chungo juok ndalo 15 mondo tim vetting mondo ng'i kaka pesa nyalo tiyo mondo kony johala. A support gino kendo akwayo no okang' mamo ka oneno okang' makare mondo ane gik ma osebedo ka chando kaka johala. Amor kode gimomi amor. Ijuogo wa throughout January nyaka January. Waonge holiday, waonge chieng' weekend. Waonge chieng' yweyo moro amora, wajuogo pile. To mwandu achiel kiwaro kawuono tidwa juoge nyaka chieng' moro rum to en mana gimoro achiel mane waro. Wadwa ni ko juognwa juok okelnwa pay bill mwajuogo dichiel e juma. Wach mar ni jajuok achiel ka ting'o risit to ji 8 ni e toke cha ok wadwar. Chon nyithi juogo waka gi jajuok achiel. Sani system molokore ni wadwa ni mondo mamorienwa juok mondo Homa Bay obed Homa Bay manyien. Koro mogi mago moko kuom Uganda jo Homa Bay kaloso bang' piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kokalo kuom gavana margi Gladys Wanga yango ni dhi chiw thuolo mar ndalo 15 ma ok chulo osuru e kaunti no mondo mi orie godo chenro mag choko mag osuru e kaunti ma Homa Bay. Mane kaka jopiny ogolo pachgi gi gima giparo kata kaka giwinjo bang' gavana Gladys Wanga ng'ado ko choko mag osuru kuom thuolo mar ndalo 15. Nyakwara mogi kindeno bende Uganda jo Homa Bay omedo ng'ur kaluwore kod wach mar nengo mar mauta mana kana singisi motelo. Jogo matie sekta mar wuoth kaachiel kod johala onyiso pachgi ewi nengo manyieno e yo machalo kama. Gini oyudo wapoya kendo wabedo gi problem gi customers wa kawuono. Ta wakwayo ker manyocha wayiero ni mondo omiwa thuolo kendo kaber ngima mano wacho no bed mayot odog na japiny mayot. Onge fare mora mane wasemedo ne wakawa normal fare cause japiny no kong'eyo ni wanyalo increase fare. Koro as from tomorrow onwards wanyalo mede to kwabi mede gi mang'eny ahinya, wabiro mede kaluwore gi kaka piny nitiere. To nakwayo ker mosepuodhi kaluwore gi agendas mage manen godo mar duoko ngima piny oduoge chien mondo ng'iye sekta mar fuel mondo mi japiny obed e ngima mayot. Koro ne jowa ma japiko ung'eyo ni wan e thuolo matek. Koro chunowa kaka japiko ni nyaka wabed piny kendo nyaka wawuo mondo wang'e kaka wanyalo konyo kastembe wa nikech ngima mar piny be koro tek. Koro wadonjo weche motenore kod thieth e kaunti ma Nairobi ni gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ochuga put mar jaboro mabiro tayo weche mag thieth e kaunti ma Nairobi. Jokanyo mag aput no biro jiwo twak e kind jopiny kod jochiw thieth mar bero chenro mag thieth e kaunti ma Nairobi. Mane en Vice Chancellor ma mbalariany ma Kenyatta Ngire Olive Mugenda oyangi kaka jakom mar apudno ka jagoro mar chenro mar kaunti ma Nairobi Dr. Jairus Musumba
ema oyiedhi kaka jatend log tich mar aput mochuogno. Jokanyo moko mag aput gin Dr. Masi Mwangangi, Dr. Gidhinji Gitai, Dr. Anastasia Nyalita, Dr. William Charles Fraida kanyakla kod Dorcas Kemunto kod Karei Mwenda. Okang' makama biro manandalo machuok tok kane Gavana Sakaja fwenyo chal marach mar kar thieth mag piny owacho kata kar thieth mar piny owacho Mama Malusi. Wamedo dhi nyime gi weche mamoko. En Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa kod jalupne Ayub Savula ochamo muma kawuono e nyasi manobagi alap mabuhungu e boma ma Kakamega. Gisingo keto e tim singo duto mag dongruok mane gichiwo n'oganda jo Kakamega e kinde mag kampen. Barasa noyudo loch e yiero mane otim tarik 29 mar dwe mokalo kendo loyo jochung' mamoko auchiel kama ne oting'o Cleophas Malala mar duond bura mar ANC. Governors duto mapacho kani e boma ma Mombasa kama giyude tiegruok e wi ting' mag apisi gi kaka jotend county. E romono mabende gibiro twak e wi dongruok mag counties, chike matayo chenro mag counties kod tudruok e kind piny owacho mamalo kod mago mag counties. Gibiro nono bende yore mag bero chenro mag omenda kamoting'o chugo budget, tiyo kod omenda kod chiwo lipot e wi chenro mag counties. Weche telo kod tayo jotije counties bende ni e chenro mar tiegruok margi. Gin mana mago ma bende wamedo luoni ka kod kacha kokalo e Ramogi TV. Kwa medo sudo nyakwa Ramogi koro wang'ie mago mabende notimore gwenge ma Mombasa kocha kamoro ni Gavana ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir ochamo muma Yanga odiochieng' ma kawuono ka ochako tich Yanga kaka jatend county ma Mombasa. Jang'ad bura ma Mombasa Martha Mutuku emane otayo chenro mar puodho Nasir kod jalupne Francis Toya Foleni e alap ma Mangina Waterfront odiochieng' ma kawuono. Gavana machon ma Mombasa Hassan Joho chiwo telo Yanga ni Nasir kachiel kod oboke ma otenore kod tend county no. Wachore ni nyasi mar puodho Gavana Manyien ma Mombasa omonyo omenda madirom siling milion 4. Nyasi no nyakwa Ramogi timore odiochieng' ma kawuono bang' kano yiere tarik 29 mar dwe mokalo. The people and the Republic of Kenya. Sauti hakuna. County that I shall diligently discharge all my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. Yakoromogi manigi chakruok bedo gi gike wasedhi ka gi kacha kendo wakelo ni mago motimore weche wa manyien odiochieng' ma kawuono. Gin weche mabende geno ni medo nyisi gik matimore kendo menyo ni ahinya chal mar piny Kenya. Ka ok adhi mabor gi sani ogona mipira ni saa 10. An bende koro dwani mondo mi adhire ne DJ Vic. Kawuono ne antiere gi twak moro adundo gi achiel kuom jopuonjre ma yudo tiegruok Royal Media ka. Okay. Apenje ni be ing'e kanda? To ng'isa ni kanda en ang'o? Ng'isa ni nitiere gimoro ma en gir thum to mondo ni yud kama ne iwe godo thum kata nyoro kata nyocha nyaka ibed go poklo mar kalam mar wino ni. To kori runde godo ka ng'isa ni an mano to kang'e. Apenje ni ng'e ang'o? Ni ang'e memory card. Ng'isa ni uju bed ni ang'e dhir Vic chakre saa 10 mondo ng'isi ni to kanda en ang'o gi nikech kawuono ang'e ni mano chende kanda kod mano chende santuri. Apenji Bati. Yes. Ang'o mi iwuoyo kuom Ocheng Emmanuel indirectly kama iwuoyo kuom Betty indirectly kama iwuoyo kuom Lydia Okeo indirectly kama Sifroso Kinda. Ang'o ma muni chima jogi tin nikech magi to yango joma nego gombaka. Anyway ayie kodi Bati. Gima timo kawuono Bati. Adwa ni kwan osiepe gi ariyo ama dek mani mielo go Mega 1. Ng'a gi ng'a? Tony Atur.
Mayienga mawuodo lao kanyakla kodo jemo Taliban bas yes adwa ni gibet standby nikech kono wadago mbaka bang' yweyo matin wadago mbaka machalo kamano mbaka mar Omega 1 adwa ni kani mielo Omega 1 titing badie fan page mara Ramogi TV iting badie fan page mara kaeto irita kanyo kor Monga Jwang nikech kawuono en kama nene edition DJ Mike Omega wan go studio kae but bing'e nyeno bende miele Mike Omega ne ji wuok e skul ndalo go imchiwo ne ji rusa e skul ndalo show Migori ngiso no die show ngeni nyithi sikul donjo nono kori turo ri atura kanyo nyithi sikul kosene nigi uniform kan ne isewe sikul tedhe kwayo school uniform tedhe godo mielo Omega bas kidok e newsroom ingiso Chieng' Emmanuel ni wakwa ng'wono kawuono gi ng'wono ginyalo keto earphones e itgi mondo wadhi mbele gi chenro erokamano DJ Vic nyakoro Ramogi an kakinena wuok ni aga kadhi koro ni dong' e lwet DJ Vic nyinga George Bati oriti masane